Joyce Oduor, Ramogi TV. Familia mar Patience Ongoto japuonjre manowito ngimane Jumapil mokalo e yo mogondore kwayo gai mar obila otim nonro mar tho nyathigi mondo giyud ratichgi. Patience en achiel kuom jopuonjre ma kanisa ma SDA manotere kar goyo abal e kar dak ma Kamulu. Jafwambo marwa Isaac Okech miyowa ler mathoth. Familia mar Patience Ongoto ma jahigni 10 oromo dalagi e kar dak ma Kamulu. Kata kamano gin kod lit kod kuyo. Tarik 2 dwe mar adek jonyuol Patience ne omiye chik mag goyo abal kod jowadgi. E bwo arita mar jopuonjgi, kata kamano bang' seche 2 ne giyudo ote mar tho nyathigi. Achiel kuom osiepe ne leronwa gima ne otimore chieng'no. Ilikuwa ni Sunday tarehe 2, ilikuwa social Sunday ya watoto. Tukaanza safari, tukafika kanisani, wakasomesha, wakapewa safety and measures za swimming pool. Tukaanza safari, tulienda mguu tu kwa na gari, tukafika kanisani, tukafika kwa swimming pool. Tulipofika, tukaenda kwa mwenyewe tukalipa, tukafunga all the bands. Hakukuwa na mtu mwenye alikuwa anatu guide. Tukaambiwa tuingie kwa pool. After kuingia kwa pool like 40 minutes ago, mtoto mmoja akadrown. Alipo drown, lifesaver wako around. Waliweza kuitwa na mtu mmoja alikuwa kwa swimming pool, akaweza kuambia mtoto amedrown. Tukasikia firimbi, tukaambiwa tutoke ndani ya maji. Tulipotoka ndani ya maji tukapata ni mtoto ametolewa kwa maji, ashakunywa maji. So kutoka hapo akabebwa na lifesaver na walimu wengine wenye walikuwa nao, wakaweza kuweka kwa gari, wakampeleka Mega Life for some like 2 hours. Tukasikia amesha pass away. Ne wayudo thuolo mar donjo kar goyo abalno kama ne masira no ne otimore. Waneno ka jarito ni rango ni gimora mora ni e yo makare, ka jopuonjre gi kia gima ne otimo nyawadgi juma achiel ma okalo. Gie sani, familia no dwaro gai mar obila mondo donjie wachni, ka gigeno ni nonro ma ibiro tim biro yango gino madine nyal kelo masira no. Ne wawuoyo kod telo mar kar goyo abalno e yor simu. The 3 were not relatives, they were church members. They came to the swimming, but not as you had discussed with the police in the police station. Because the police, in the police station, we were waiting for the post-mortem. Now they told us to leave upon them, the police. And that's what happened. On Tuesday morning, they hid each and everything from us, those elders and the family. Now I went to the police station. That's when I discovered they had gone for the post-mortem without us.